Tarik 27 dwe mar aboro higa mar 2010, oganda jo Kenya ne opong' gi ilo bang' rwako katiba manyien. Achiel kuom olemo mamit mag katiba manyien ne en telo mag gwenge kata counties e okenge mar neno ni gwenge duto ma pacho kae oyudo dongruok. Paro mar kelo telo mag gwenge e katiba ne paro mar Prime Minister machon mosenindo Raila Odinga. Jafwambo marwa mar siasa Chris Owino menyonwa safar mar yudo telo mag counties kaachiel gi kuma counties ochomo bang' tho mar Raila. Ne oganda jo Kenya ne en sulwe mar demokrasia kod telo makare, to ne johera mage ne en Amolo, Tinga, Agwambo, Nyundo kendo Baba. Kata kamano, e kind governors, senators kod MCAs, Raila Odinga ne en wuon telo mag gwenge. E kinde chenro mar miyo jo-Kenya katiba manyien mar 2010, Raila Odinga ne otelo ne jo-Kenya e siro katiba manyien e okenge mar kelo lokruok pacho kae. Kata odoko ni thoth jotelo ne osiro lwedo katiba manyien, wach mar keto telo mag gwenge e katiba ne okelo ywaruok mapek kaluwore ni moko kuom jotelo ma pacho kae ne ok mor gi paro mar mayo sirikal teko kendo tero e gwenge. Noko yot kata matin, notek. Ng'ato kaka Kibaki ne kata kowinjo kata mana bedo gi jatelo mar gweng' miluongo ni gavana gino kane owinjo kendo gi pache nokwer ni gima kamano ok nyal bete. Mar ariyo ne giwacho kendo ginuoyo ni teko mar piny owacho onego ochokre kamoro achiel, ok ginyal bedo kuonde moko mopogore opogore. To mae ema ne gidwaro gitambre e wach mar constitution mane nitie kata katiba mane en gi prime minister to ne gi president ok gidwa winjo. To maduong' koro e wach counties ni counties be koro ne nyalo bedo gi teko ma gin gi sirikal mag gwenge ma bende nigi parliament mano tiende ni county assembly. Nikech county assemblies kirango katiba giduto kariwore gi senate gi national assembly bunge giduto katiba oketogi kaka parliaments matiende ni doho mag bura mag loso chike. Koro kane owinjo ni kendo nitie parliament moro mar gweng' maloso chike mag county. E kinde mar loso katiba mar 2010, kweth motelne kod jatend piny machon Mwai Kibaki kod kweth machielo e bwo Raila Odinga ne en kod paro ariyo mopogore e wi kido mar telo ma piny Kenya onego bedgo. Kweth mar Kibaki ne siro telo ma jatend piny kod teko mathoth mong'ere ka presidential system, e kinde ma kweth mar Raila Odinga to ne dwaro kido mar telo ma prime minister e ogawe mar sirikal kata parliamentary system. Kaluwore gi geno mare maduong' e telo mag counties, Raila ne owito oko dwaro mar kweth mare nikech telo mag gwenge. To ne wadwaro parliamentary system. Koro jowagi ne ok dwar mano gi wach devolution. Ema ka Raila ne rango gigi duto, to chalo min ariyo manodhi e nyim ruoth Solomon ma moro ne wacho ma nyathina, moro wacho ma nyathina, to moro wacho ni Solomon wacho ni kara apoge diere mondo ng'ato ng'ato okaw nus. Koro min nyathi mane janyuol notamore wacho ni ah, kara miyo moro nokaw akawa nikech nokodwa ni nyathine no mondo ng'adi nyadiriyo matiende ni inege. Koro Raila kaka ng'ama nosetiyo ne wach mar katiba e ndalo mathoth, to noneno ni nitie gik mang'eny ei katiba ni ma kogoye piny to wabro lalo mathoth, moko wanyalo gore nyime. Koro noneno ka wach mar devolution nitiere iye, to kod moko kaka human rights kod kaka ipogo mwandu kata mwandu modong' gi sirikal maduong'. Ka norango magi duto to wacho ni ah, wayie wawe wach mar parliamentary system gi sani mondo katiba ni mondo okadhi. Kaka janyuol rito nyithinde, Raila ne orito kendo kedo ne telo mag gwenge kaka yo maneno ni dongruok ochopo e gwenge duto ma pacho kae. There is now economic life in rural areas. Some previously dead towns and market centers are beaming with the life after devolution. The prospect of Kenyans taking charge of their destiny and driving their own development is alive today because of devolution. Even after the operationalization of the constitutional dispensation, he was a fighter for devolution. He was a custodian. And because he could speak truth to power, he had attained a level of moral authority to speak about these issues because of his legacy, you know, his historical credentials that he suffered for this country. He fought for the democracy that we have today. He fought for the devolution. He could speak about these things in a way that a lot of the rest of the politicians would not. James Orengo kod Ahmed Abdullahi wacho ni kata odoko ni ywak osebetie, telo mag counties osegoyo okang' maduong' e kelo lokruok pacho kae. Devolution okelo pogruok maduong' ahinya e kuonde mantie. Kinyalo paro kata mana e Nyanza, Migori, obed Homa Bay, Kisumu to nopogore nikech ne en dala maduong' chakre chon. To kirango Siaya, gik mosetimore e higni manchon wabedo gi devolution, nitie pogruok maduong'. Nitie gik matheko to wan maber moloyo gi devolution moloyo kaka ne wantie chon ndalo mane sirikal maduong' ema ne tayo kata gik matimore e gwenge. To tabu manyalo bede maduong' ma biro bedo lweny matek ahinya goyo ka Raila onge. En Raila ne dwaro ni pesa mang'eny omed madhi e counties. Ne bende owacho ni kik bed matin ni 35%. Mae achiel e weche mani e nyim doho manoloso mar NADCO, ni mondo pesa madhi e gwenge kata e counties omed mondo obed mamalo. Koro sirikal mamalo ka ok yot ahinya mondo giyie nikech bende gidwa tiyo gi pesa ma sirikal yudo ka gikeyo kamoro amora, gidwa tiyo kodgi e yore mag siasa ma katiba ok dwar kamano. Gima kendo tek mabiro betie en kaka itayo gwengegi kendo teko ma gwengegi nigo. Nitie weche moko mang'eny matimore e yore mag osiptande kata health services. Nitie gik moko kaka yore, apaya manie kor gwenge. Magi nitie ma pod sirikal maduong' omoke. Raila to ne kete maler ni ndeche kaka ma Kera kata Kura otelo ni onego dog ni counties nikech onge tiende mondo sirikal maduong' kata Kura ni ema rango ndara moro kata madonjo kamoro kaka Yala kata Bondo. Mago gik monego wen sirikal mag gwenge. Kata in spite of our highly ethnicized politics and rhetoric that comes with it, and the feeling at times espoused by some politicians that certain communities are more Kenyan than others, devolution has given every Kenyan a stake in the game. So the person in Turkana feels Kenyan today by virtue of devolution. The one in Mandera, with all the challenges that Mandera has, or Wajir has, or Marsabit has, right? Which cannot be equalized in 10 or 20 years, you know, through devolution money or equitable share. Achiel kuom dwaro maduong' mag Raila Odinga ne en neno ni sirikal mag counties oyudo omenda mathoth mag chwalo chenro mag dongruok ne jopiny. He believed, like all of us do, that there is not enough resources going to the counties. Because if you look at places like, say, South Africa or even Nigeria. The totality of resources that go to the subnationals, and in the case of Nigeria, it's the states and the counties and municipalities, and in the case of South Africa, it's provinces and townships and municipalities. It's 45% of the annual budget. In our case, it's nowhere near that. Constitutionally, we say a flow of 15% of the last audited and approved account, which may not be that current. So we might end up with anything between 10 to 11 to 12% of the current year's budget. So a lot more resources could have been going to the counties. Ko onge to nyalo bedo matek kaka onge ni obro bedo matek. Obro bedo matek ahinya. Kamoro iwacho kanyo ni Raila ne dwa ni million mia billion 400 odhi county. Mano nowacho na financial year mwantie ni. To en nodwaro ni ka tin e ndalo mano dhi NADCO ne owacho 35%, 35%. To chunye wuon ne dwaro ni kik bed matin ni 45% kaka timore Nigeria. Nigeria chik ni en 50%. Sirikal maduong' gi sirikande mag gwengegi chik ni pogo pesa no marom. Koro ing'e ni chama mar ODM ema ne kedo ni weche machalo kama. Nikech ne en chama motegno kendo otelne gi jatelo mane riek kendo otegno. Koro gigi aneno kok gibi bedo mayot ahinya kok watiyo gi chama mar ODM, nikech an kaneno chama gi duto te onge chama ma manyalo goyo lweny mondo gigi obed kaka ne Raila dwarogi. Jakom mar riwruok mar Governors FCPA Ahmed Abdullahi wacho ni fuok mar Raila oweyo chien duong', kata kamano ka sirikal mag counties gisingore mar chopo lek mare e miyo jopiny dongruok. Omiyo ang'e ni nyime kae ok bi bedo mayot nikech sani ji oduogo ngoche, ji oluor. Ma ka ng'ato loso e gima chalo kamano, gima jopiny onego wachi, to gineno ni mano ng'ato nyalo bedo ni ketho. Kata luoro moro ni ji nyaka bed e sirikal. Mae gima Raila ne kedo, ni kik bedi luoro moro kata ka un e chama manie sirikal, kata ok un e sirikal, kata ubed ginene, kamoro ma ne piny wi piny owilgo, koseler e katiba ni kamoro ka kamoro onego pesa machalo kama ochopi e counties kata e gwengego. Mae omiwa teko kendo kete ayanga e katiba kendo kaka ipoge ok ni president gi sirikande mabedo piny en to poge. Senate ema biro gi formula. Kata odoko ni fuok mar Raila oweyo chien tek dino, mich maduong' mag governors, MCAs kod senators nyalo miyo Raila Odinga en neno ni counties otiyo maber kendo loko ngima jopiny e counties maggi. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.